Jorit mag Gavana ma Trans Nzoia George Natembeya omaa kaluwore gi jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen. Obila machiwo arita ne Natembeya itudo kod bedo kod tudruok gi jonjore kendo kapod noyudgi gi ketho ibiro chungogi e tich. Okang' ma kama okawo ndalo adek bang' jonjore moko monjo chokruok mar Gavana Natembeya e wod Machwele kar chung'o bura ma Kabuchai e kaunti ma Bungoma. I am aware that not just Natembeya, but I'm aware that a number of VIPs on both sides of the political divide, their security have been withdrawn by the National Police Service because they have the National Police Service have a report that their officers or the officers attached to them are involved in criminal activities. Some who may be seen to be leaning to one side of political divide have chosen to keep quiet and not to share publicly what the police have done. I've seen some have decided to go public. It is not only one person whose security has been withdrawn. It is a number of people, and in both political sides. Erokamano nyakwa Ramogi, wakawo yweyo mokwongo e chenro mar migago gi e thuolo nieri. Moko kuom ote marumo osechopo ka japuonj ACK Emmanuel Center Church Francis Juma kod Jacqueline Rose Juma wacho ni habari lera nyaka bondo kanyo ka ulamo kwe kende e pinywa ka bende umoso Church Warden Mama Ruth Owuocha kod Pastor David Juma. Kaeto akwayo hayo maber ne nyithinda Doda Adams Ketin Bright ka girwako higni 10